Wadhi Homa Bay, Jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga koro wacho ni ngimane ni kama rach kaluwore kod monj mowacho ni notimore e rangadala ne otieno manyoro. Magwanga bende wacho ni osebedo koyudo siem e wi ngimane nyaka ne jaod bura ma Kasipul Charles Ongondowere negi e giko dwe ma okalo. E report mane okwongo kwa kombui otieno manyoro, Jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga ne olero gigo mano otimore ne jofwambo. Ne abiro dalana ka tayudo information ni abedo trailed. Koro kayudo information abedo trailed, koro alweyo yo mane owinjore be nalu. Monj makamai Magwanga wacho ni obiro mana ndalo adek tok kane oseiki mane en jaod bura ma Kasipul Charles Ongondowere ma bende ne ochiel gi magina. Liel ma bende Magwanga ne okoriwe. Chakre liel ne nitiere ruma mane dhi round mogik nyaka sama koro nogik ma pesa mana oro mar liel noduogi. Commissioner ma County ma Homa Bay Moses Lilan oyango ni ne oseoro jotim nonro e alworano mar nono matut kotenre gi report makamano. The County Security Committee has this morning dispatched a team of investigators to the scene to conduct thorough and comprehensive investigations into the circumstances surrounding the incident. We wish to assure the public that the Deputy Governor is safe and in good health. And indeed, we have spoken to him, and we have also advised him to take statements with the DCI. Lilan bende okwayo ganda ma Homa Bay mondo were kod fuong'o weche ka okwayo ni omiyo bila nafas mar timo nonro. We strongly urge all leaders and members of the public to remain calm, refrain from speculation, and desist from making reckless or alarmist statements. It is essential to allow the investigative processes to proceed independently. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oseo monj makamano ka okwayo ganda e kaunti ma Homa Bay mondo nyakue ka bende okwaya pise matimo nonro mondo kas timo nonro makamano. Homa Bay, we have recently faced a tragedy, and I have also seen reports of an attempt on my deputy governor, attempt on the life of my deputy governor, and I want to say that the investigative authorities should take this matter up very, very seriously and expeditiously and investigate and do it thoroughly and as soon as possible, so that we don't get to a point where we face what we have just seen. County ma Homa Bay osebetie nyong'ong e kinde mokalo kaluwore kod ang'enge mag siasa. Achich maitudo kod goyo lisasi